Matinde 14. Owacho kamae, Nyasaye wacho niya, anawar joma ohero, anawar joma ohera, kendo anakony jogo madwara. Haleluya. To in idwa Nyasaye mondo okonyi tikia Nyasaye. Dang' okonyi nani kata mana janyuolni. Unataka Mungu akufanye ujue Mungu. Kokiluoro janyuolni. Kama uogopi wazazi wako. Okonya nyiewo ni nanga manyien kata weche manyien. Ogo koni aisuru podhia mbali. Wewe uwuoth gi siandane nono. Na moyiechno wo uwuoth go kamano. To nikech ichaye ok imiyi luor. Kwa sababu unamdharau. To kakoro wuoro mar kiringruok emoherowa kama miyowa gik mabeyo, to wan dwa timne ang'o? Wuoro mar ngima mar chuny. Haleluya. Aonge wach mang'eny. Akwan Nyasaye polo gi piny mondo obed gi mago. To joma kia an Charles Odhiambo, an wuod Asembo Kanyigoro. Osiepna Andrea emomiyo ang'eyo jatich Nyasaye, kendo momiyo ang'eyo nyaka hekalu. Omiyo kane Nairobi to kona ni kawo minoda mondo iter e kanisa odhi ong'e kuma ayude konyruok. Kuma an bende an mawuoyo ni ayude konyruok machielo. Koro katieko tabiro chungo abo miyo jatenda ma en japadri marwa thuolo mondo mi okelnwa weche mangi. Ruopolo gi piny mondo obed gi mano. Jatenda arwaki. ne japuonj, jo Kristo duto.